Machiegni kendo nyakora mogi kaka ne wasingo wantiere koda wendo e studio to ponono ni okinge gima dhi nyime en ni kochakore tarik 1 nyaka tarik 7 mar dwe ni piny mangima hingo juma mar mine madhodho kata mar dhodho nyithindo. Omiyo kawuono ni ne nitiere romo mopogore ma bende koro temo jiwo mar mondo mi joma mine odhodh nyithindo e yo makare. To thor mar wach mar higa ni en ni to bende kuonde tich oketo lwasi makare ne mine man gi nyithindo matindo mar mondo mi gidhodh nyithindo. Achiel kachiel wabiro dhi nyaka e studio wa ma Kisumo kama wantiere koda wendo mano Phoebe Ongadi ma bende en jalony e weche mag chiemo makare. Phoebe machiegni studio timo mos ne wakawi ne wanyisi sama chuo kata kamano inyalo chopo. Kawuono kata e juma ni wayango kata wadhialo kinde juma no ero mar dhodho nyithindo. Ang'o minyalo wacho kata gin okenge mage ma bende osego ahinya gi kembe mar miyo joma mine lwasi makare e dhodho nyithindo? Erokamano Nyasi Frosi, wacho adieri wang'iyo World Breastfeeding Week kata ndalo ma wang'iyo godo weche meke dhodho nyithindo. To wayudo ni Kenya kaendi atamalo 41 kende emiyudo ni mine manyalo dhodho nyithindgi exclusively kata dweche 6 ma ok omedo gimoro amora. Koro oseyud ni achiel kuom